ODM onge ng'amane japiny ogone kura mondo kaw kom lemogo kata party delegates e leadership nota emomiyo gi onge gimane Otieno Kajwang' wacho ni fidelity to the party. Loyalty to the party. Bado kimanyi no clip no kanyalore. Gi onge go. Gin fidelity margi, gi loyalty margi en ang'owa. Eigi. Jomadongo agomo ni koro wege kanyo kaponi timo moro moro. Kodi. Okay. Sini poko tieko padgo. Emomiyo gima dhi reso ODM en ka ODM ogo ombulu ma delegates mage oyiero jotelo mag ODM. Mane madhi konyo ODM? Asewache kama mar adek mawacho. Bo nyalore dhi konyo koso dhi baro. Bineno ka dhi konyo nikech sama delegates oseyieri cha to gimi legitimacy mar bete komno. To koro bro timo gigo ma party timo ang'owa? Party dwaro. Nikech Raila Odinga emose bedo koriwo wi ODM. The blue. Nikech en gi position mare onyalo luongo jogi to keto gi peny to kone un joga ute. Party ni adwano ring kama. To nikech koro dich. En Edward wan josako ng'e ni Edward no economic activity kende mwatimo. Puro ni okwaberie Edward kende gimwaberie. Koro nikech en odwaro. Koro party odonka. Jomoko neno no decha ahinya oonge gi sa mar luongo gi mondo kwergi ni ooyo kae madwano ringi. Koro ng'ato ka ng'ato timo ang'o wacho nikech deputy party leader wacho mare, SG wacho mare, chairperson wacho mare, jodito matindo tindogi suji elections agang'o coordinator suji organizing secretary giteki yudo ka giwulo seliete mathindo thinde kor mier kuonde ma gichung'ene to ng'ato ka ng'ato wacho ang'o mare to wacho based on interests mage mondo ka ng'onene to gima Nyarawila no wacho chani to nigoe to ting ting mane madhi dwa ketho ODM emomiyo ODM nyaka pange ombulu machiegni mariero jotende to bende agombo ni ng'ato kigwela dhi abedie parliamentary group meeting monego gitim ng'ato kigwela nikech osiepna Kibagendi